Oyawore janeno mar Lolwe TV kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 29 dwe mar 9 higa mar 2020. Kaka pile makelo ni chenro ni en an Chris Owino. Wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard kendo thor mar wacho oboke mar The Standard en ni let the party begin. Let the party begin. Mano e thor mar wacho oboke mar The Standard. Ker Uhuru Kenyatta gikone to ne oyawo ute kuoto kale pacho kae, kata kamano to ne oloro skunde podi. Ker Uhuru Kenyatta gikone to ne oyawo kuonde ma kawo math kata kuonde kuoto kale pacho kae bang' bedo ka oselorgi kuom thuolo malach. E twak mane ogolo ne oganda ma pacho kae odhiambo manyoro, Ker Uhuru Kenyatta ne owacho ni skunde ma pacho kae pod dhi bedo ka olor nyaka piny owacho biro golo ripot mayanga. Kata kamano ne omiyo thuolo jokuot andiwo thuolo mar dhi kuot andiwo e ute kuoto kal ma pacho kae. Kendo ang'en mane en ote mane orwak kod mor mokalo kod yawago ma jokuot kal ma sani koro nyalo dhi kuoto kal e bar kata ute kuoto kal ma pacho kae. It oboke mar ariyo pod loso mana e okang' manyo Ker Uhuru Kenyatta okawo mar yawo kuonde kuoto kal e pacho kae. Gino miwacho ne omoro moko kuom jokuot kal e pacho kae. It oboke mar adek iwacho ni piny Kenya ne okawo okang' mar arieya mar kedo gi tuo mar COVID-19 kaluwore ni thoth oganda ma pacho kae gin rowere, kendo iwacho ni mae ema nomiyo piny Kenya okawo okang' mar arieya e kedo kod landruok mar tuo mar COVID-19, kiwacho ni thoth oganda ma pacho kae gin rowere, jogo ma ngimagi pod tek kata ngimagi pod ber mokalo kipimo kod pinje maoko, ma thoth oganda gin jogo ma hikgi oseniang' ma tuo mar COVID-19 iwacho ni tero matek. Ma en achiel kuom gigo momiyo piny Kenya ne okawo okang' mar arieya e kedo kod tuo mar COVID-19 kaluwore ni thoth oganda mage gin rowere kata jogo matindo. It oboke mar ang'wen. Jalup Ker William Samoei Arap Ruto odiochieng' manyoro ne otamore chopo e romo mar National COVID-19 Conference mane obagi e kar romo ma KICC. Jalup Ker William Ruto nyoro otamore chopo e romo mar National COVID-19 Conference mane obagi kar romo ma KICC, kata odoko ni oluonge kod Ker Uhuru Kenyatta. Iwacho ni jotaa chenro kata jotaa tije ka KICC noketo kom jalup Ker William Ruto, kendo en mane obene oluongo Ker Uhuru Kenyatta mondo olos kata otwak kod oganda. Kata kamano ne ochuno kom mar jalup Ker ogol bang' kane gisefwenyo ni jalup Ker ok dhi chopo e romo makamano. Romo makamano no oyuorie kod ogai ma ODM Raila Odinga, jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi, jagoro maduong' mar KOTU e pacho kae Francis Atwoli, e kind jotelo mamoko. Kata kamano William Ruto ne otamore chopo e romo makamano. It oboke mar auchiel. Jopuonj mopogore opogore nyoro mol e skunde mag-gi. Kata kamano dwaro margi mar chako weche mag somo kochakre tarik 5 dwe manyien ne ogore e lwanda bang' Ker Uhuru Kenyatta ne olando ni skunde ma pacho kae pod idhi bedo ka olor nyaka piny owacho bigol milome kata ote maler e wi chal mar COVID-19 e pacho kae. Kata kamano jopuonj nyoro osechako mol e skunde magi ka gin kod geno ni weche mag somo ne dhi chakore ayanga. Ma nogore e lwanda bang' ka Ker Uhuru Kenyatta ne owacho ni skunde ma pacho kae pod dhi bedo ka olor kuom thuolo mabiro. It oboke mar 8. It oboke mar 9 loso e wi ywaruok e kind obila kaachiel kod weg nyamburko mag matatu e kaunti ma Nakuru kata e boma ma Nakuru, ma odiochieng' manyoro ne orakore kema nochuno jaod bura ma Nakuru Town East mano David Gekaria TM ne omaki kuom thuo rowere mondo orakore kod obila e kinde makamano. It oboke no mar 9, jaod bura ma Sirisia John Waluke nyoro we e bond
mar shiling milion 10 ewi mibadhi mag bando ma itudigo e pacho kae. It oboke mar 11, lakteche kar od thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital ne odhi nyime kod ng'anyo odiochieng' manyoro ka giwacho ni od thieth makamano kosebedo ka ng'iyo ratiro margi kata dwaro margi e yono makare. It oboke mar 13, jood bura sani kwayo DCI mondo okaw okang' ne jotelo motenore kod jalup ker ma pacho kae William Ruto e weche ma gisewacho ni piny owacho chano tiyo kod huduma namba e kwalo ombulu e yiero maduong' mabiro. Sani koro jood bura ma pacho kae dwaro ni mondo okaw okang' mager ne jotelo mag siasa motenore kod jalup ker William Ruto mosebedo ka lieko ni piny owacho chano tiyo kod chenro mar huduma namba mar kwalo ombulu e yiero maduong' mar kom ker mabiro. It oboke mar 14, 15 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Oboke mambalang' bende ni it oboke ni mar The Standard, weche mag ohala, weche mowuok e counties be ni it oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke kama it oboke ni mar 34 loso ewi tugo mane obedo e kind Leicester City kaachiel kod Manchester City, kama Manchester City ne ochwadi gonde 5-2 kod Leicester City. Iwacho ni mane okelo buok mokalo to moloyo ni Pep Guardiola mano japuonj maduong' mar Manchester City kaachiel kod jotugo mage. It oboke mar 35, piny Kenya oikore to moloyo boma maduong' ma Nairobi oikore mar bago piem mag ng'wech mag Kipkeino Classics madhi chakore tarik 3 dwe manyien. Boma ma Nairobi oikore mar bago piem mag ng'wech mag Kipkeino Classics madhi chakore tarik 3 dwe manyien. Tuke ma kama idhi bago e paw tuke ma Nyayo National Stadium kochakore tarik 3 dwe manyien. Tok oboke mar The Standard, Eliud Kipchoge ne otelo ne jong'wech ma pacho kae e dhi ting'o bandech Kenya malo e tukego mag London Marathon ma idhi bago kochakore tarik 4 dwe manyien. Eliud Kipchoge dhi telo ne jong'wech ma pacho kae e ting'o osimbo mar piny Kenya malo e tuke mag ng'wech mag London Marathon madhi chakore tarik 4 dwe manyien e piny Ingreza. Oboke mar 2, wan kod oboke mar Daily Nation, kendo thor mar wach e oboke mar Daily Nation en ni economy opens, schools stay shut. Economy opens, schools stay shut. Ker Uhuru Kenyatta ne oyawo ayanga weche mag ohala kaachiel kod uchumi ma pacho kae, kata kamano skunde ma pacho kae to pod dhi bedo ka olor. Ker Uhuru Kenyatta ne oyawo ayanga uchumi ma pacho kae, kata kamano skunde magwa kata skunde ma pacho kae to dhi bedo ka pod olor kuom thuolo mabiro. It oboke mar 4, loso mane ewi okang' mane ker Uhuru Kenyatta okawo odiochieng' manyoro mar yawo ayanga uchumi ma pacho kae, kata kamano ne owacho ni skunde ma pacho kae to pod dhi bedo ka olor kuom thuolo mabiro. It oboke mar 5, skunde ma pacho kae pod dhi bedo ka olor kuom thuolo mabiro. Mae en wach mane owach kod ker Uhuru Kenyatta mane olando ni skunde ma pacho kae kaachiel kod kuonde tiegruok mamalo kata higher learning institutions duto dhi bedo ka olor kuom thuolo mabiro. It oboke mar 6, jalup ker William Ruto ne otamore chopo e romo mar National COVID-19 Conference mane obagi kar romo maduong' mar KICC odiochieng' manyoro, kata odoko ni ne ogwele kod ker Uhuru Kenyatta mondo chop e romo makamano. Iwacho ni Ruto ne otamore chopo kendo nochuno mondo ogol kome bang' kane jogo mane ne tayo chenro makamano nyoro yudo maling'ling' ni Ruto ok bi chopo e romo machalo kamano. It oboke mar 8,
Jotelo mag siasa motenore kod jalup ker William Ruto chano wuok e duond bura mar Jubilee ponono ni ker Uhuru Kenyatta odhi wuoyo od bura maduong' ma pacho kae. Iwacho ni jotelo motenore kod jalup ker William Ruto chano wuok e duond bura mar Jubilee ponono ni ker Uhuru Kenyatta owinjo kwayo mar jayal buche maduong' David Maraga mar wuoyo oko od bura maduong' ma pacho kae. Oboke mar 9 loso mana ewi ng'anyo mar lakteche e kar od thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital madhi nyime e pacho kae. Oboke mar 10 jopuonj mopogore opogore nyoro omolo e skunde mopogore opogore e pacho kae ka gin kod geno ni weche mag somo ne dhi chakore ayanga tarik 5 dwe manyien. Kata kamano chenro ma kama ne ogore e Luanda bang' ka ker Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro ne owacho ni skunde ma pacho kae pod dhi bedo ka olor kuom thuolo mabiro. Jopuonj to ne ochako mol e skunde ma pacho kae bang' ka ne okwagi kendo ne omigi chik kod duol mochung' ne ndiko jopuonj e pacho kae TSC mondo gichop e skunde magi kochakore tarik 28 dweni mano odiochieng' manyoro kendo ne gichopo e skunde magi. Kata kamano dwaro mar chako weche mag somo ayanga kendo e pacho kae ne ochung kod ker Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro. Weche mag ohala, pajo ndiko kaachiel kod pajo somo nyaka goro mar cartoon be ni oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation, wayudo weche tuke kama oboke mar 41 lose wi midhiero mokwako Tottenham Hotspurs kalore kod fixtures ma iwacho ni gin kod fixtures mang'eny machiegni kendo ma nyalo miyo gi achiedh nade e lig maduong' mar English Premier League. Oboke mar 42 jang'wech mar huma mar piny Nigeria mano Itsekiri en achiel kuom jong'wech ma oikore mar piem mar ng'wech mar Kipkeino Classics ma idhi bago ayanga e pacho kae kochakore tarik 3 dwe manyien. Jang'wech mar huma mar piny Nigeria Itsekiri en achiel kuom jong'wech madhi chopo e piem mar Kipkeino Classics madhi chakore ayanga tarik 3 dweni e paw tuke ma Nyayo National Stadium. Oboke mar 43 jong'wech mawuok e piny Ethiopia nyoro kochopo e boma London motelo ne ng'wech mag London Marathon. Jong'wech mawuok e piny Ethiopia nyoro okochopo e boma maduong' ma London motelo ne ng'wech mag London Marathon madhi chakore tarik 4 dwe manyien. Tok oboke mar Daily Nation, ker Uhuru Kenyatta dhi timo limbe e piny mar France kama odhi kawo hola mar shillings bilion 180 ma idhi tiyo kod e gero wang' apaya mawuok Rironi Nakuru Mau Summit. Ker Uhuru Kenyatta dhi timo limbe e piny France odiochieng' makiny kendo odhi romo kod ker mar piny France mano Emmanuel Macron kama odhi kwayo hola mar omenda maromo bilion 180 ma idhi tiyo kod e kongo kendo gero wang' apaya Marironi Nakuru Mau Summit. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Thor mar wach oboke mar The Star en ni Githu gave consent to medical equipment leasing deal. Githu gave consent to medical equipment leasing deal. Attorney General machon ma pacho kae Githu Muigai iwacho ni ne omiyo duol mar KEMSA thuolo mar kawo gik thieth kata nyiewo gik thieth ma osebedo ka itudo kod mibadhi e pacho kae. Githu Muigai mano Attorney General machon iwacho ni nomiyo duol mar KEMSA thuolo mar dhi nyime kod nyiewo gik thieth ma osekelo ywaruok ma pacho kae mibadhi mitudo kod duol mar KEMSA. Oboke mar 2 jalup ker William Ruto nyoro tamore chopo e romo mar National COVID-19 Conference mane oluonge kod ker Uhuru Kenyatta e kar romo maduong' mar KICC odiochieng' manyoro. Oboke mar 4 Githu Muigai nomiyo thuolo duol mar KEMSA mondo gidhi nyime kendo ginyiew gik thieth mosekelo ywaruok ma pacho kae, osekelo ywaruok mapek e pacho kae. Oboke mar 5 oboke mar 6 jo siasa motenore kod ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga oikore mar rakore kod jalup ker William Ruto
e yiero maduong' mabiro to moloyo campaigns mage mohiu mosechako e pacho kae. Iwacho ni jotelo motenore kod ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga oikore mar chako campaigns mag siro lwedo report mar BBI kaka achiel kuom yo mar duoko mbii mar jalup ker William Ruto e piny e pacho kae, e kinde ma en to osechako campaigns mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro, kata odoko ni thuolo mar timo campaigns pok ochakore ayanga e pacho kae. Jaod bura ma Sirisia John Waluke nyoro we e bond maromo $10,000,000 e wi mibadhi mar bando mitudego e pacho kae. Ito Oboke ni bende mar aboro nigi report e wi jood bura matiyo maber e pacho kae. Ito Oboke ni mar aboro nigi report mane ogol kod duol mar Infotrack manyiso jood bura matiyo maber moloyo e pacho kae. Kanyalo lido ni alidha moko kuom jood bura matiyo maber e piny Luo Nyanza e county ma Migori. Jaod bura matiyo maber e county ma Migori en moluor Mark Nyamita, mano jaod bura ma Uriri. Congratulations to Mark Nyamita. E county ma Siaya, jaod bura matiyo maber e county ma Siaya en moluor Opiyo Wandayi, mano jaod bura ma Ugunja. Kudos Mr. Wandayi. E county ma Homa Bay, jaod bura maber matiyo e county ma Homa Bay en moluor Eve Obara, mano jaod bura ma Kasipul Kabondo. Congratulations moluor Eve Obara. E county ang'iyo county ma Kisumu, jaod bura matiyo maber e county ma Kisumu en moluor James Nyikal, mano jaod bura ma Seme. Congratulations to Honorable James Nyikal. Mago kuom jood bura matiyo maber e Luo Nyanza. Ka utiyo maber to amor. Weche mag ohala bende oboke ni mar The Star. Tok oboke mar The Star, jagol mar Harambee Stars mano Arnold Origi en achiel kuom jotugo mane ogwel e list mar jotugo maromo 34 madhi tugo ne Harambee Stars e tugo margi mar osiep kod piny mar Zambia. Arnold Origi mano jagol mar Harambee Stars en achiel kuom jotugo maromo 34 mane ogwel mondo bi otugne piny Kenya kata Harambee Stars e tugo margi mar osiep kod piny Zambia dwe manyien. Janeno mar Lolwe TV ne alidha moko kuom thuond weche oboke marwa ma kawuono. Inyalo kawo thuolo mari mondo inyiew oboke momori. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.